walikuja 9. Hapo ni sawa. Chuk dar adek onegi e boma ma Migori koda joma undu mapok oyangi otieno ma piny orugodo kawuono. Ringre chuk dargo oyudi gi hinyruok ma opogore. Nek mar chuk dargo okelo ywak kuom oganda e sub kaonti ma Suna West ma wacho ni koro gidak kod luoro kaluwore kod rochruok mar arita kwe e gwengego. Oganda gi kautelnegi kod jakanyo mar bunge la wananchi Peter Owuor oseyo obila kuom rochruok mar arita. Giwacho ni gidwaro ng'eyo gima omiyo chuk dargo ne onegi ka obila marito bengino to ni mana ondamo maromo mita 40 kende. Onegi jowa adek te, ok wanyal winjo maber. Polise timang'o jokonge magimako, to ok ginyal kalo tieno mondo ging'i kaka ji wuotho taon ka. Omiyo ok wawinj maber, wan kaka wan jo Kenya. Security oloki mondo miwa manyien, wan ok wadwar tugo. Ne wachiew gi buok kwayudo ka sojas onegi e Migori ka sojas adek. Ma ok wang'e gimomiyo onegi. Penjo mara maduong' en ni dara marwa mar polis ok wang'e ni nyaka negi ni timre nyaka sani dhi seche 3 pok waneno polis kaa. De bede ni en kong'o moro kata njaga moro milaw ka de gin ka mudhuro. Nyocha kae ka giamba rice jika ma gimako nyaka joma uso makawa gutieno ma girwako yesel kucho mudhuro. Sani gimotimore kama pok waneno kata polis mochope. Omiyo adwana kwa idara mar arita kwe ma Migori kaa. Woguru oko utim patrol gutieno mondo wakonyre. Ruto sane ka polis 1,000 katero Haiti. To Haiti kitimo nonro ma Kenya ka polis achiel rito jo Kenya 1,000. Sani onegi ji adek dichiel. Manyiso ni wan kod rem mag polise. Mang'eny mikawo 1,000 litero Haiti go. Ruto ong'e maber ni pesa emodwaro.